Era kinde mane Victor, odewo aweni ji wach. Aweni wach. Amor kabisa. Gima nadwaro na amor gi gima osiepna Mheshimiwa Owidi wacho. To gima daher mondo agol e pach jothurwa en ni gik mwayudo dala kucha ok nikech Mheshimiwa Owidi. Ni Mheshimiwa Owidi nodhi owuoyo gi Mbadi. Wayudo gi nikech luoro ma jakom, luoro ma sirikal ni oluoro go jakom. To kaka koro jakom okelo joge e sirikal ka emomiyo gik moko gik mang'eny mabiro no biro no dala kacha ineno. Owidi en ochiemo achiema nikech ne sirikal oseparo ne gimo matin ochamo, uneno ka wang'e ler maber. En be en wuodwa kendo wahere kabisa, kendo wageno ni kata ka dipo ni ka paro ma in go mar ni wadhi loso coalition gi UDA otimore, ma mano to nyalo bedo paro maber, nikech mano ka wang'iyo rembwa gi remb jogi ok bor ahinya gi Nilots kaka wan. Kodhi otimore ni waloso kodgi coalition, to wadwa ni wabed gimoro achiel. To gima samoro be dakwayi en mani ka kijatich ki ng'ama tiyo ne sirikal to samoro nyalo bedo matek mondo itim. To en ni sani, and asewinjo kitemo wache, ipako Raila Odinga kabisa nikech mano e jatendwa. Kwayiere ni gigi te gin gik mitimo nikech Raila Odinga, to wadhi adhiya maber. Ineno. Kato wach machielo ma be anyalo chako awacho ginene. No nosewuoye wach mar Gen Z ka. Wuoyi mathin kabisa nikech saa ok marwa. Adiera mar wach en ni wan gi generational change mabiro. Ma kaka iwache ni jogi notiyo gi AI mokawo advantage mar joma tindo, it is true ni ok inyal ignore thuolo ma joma tindo dwa kawo mar telo mabiro 2027. Ng'ato ang'ata ma sani dwaro telo nyaka ng'e ni joma tindo nigi space. Joma tindo gi gin joma osomo to gionge tich. Joma tindo gi gin joma tribeless. Gin joma gineno ni piny ok otelne e yo maber. Emomiyo ka wadhi mbele ka to leadership, kendo aneno kata ka ineno ka nomiyo ker ma President Ruto no, no, odhi mowuoyo kodgi e X space, nikech en oseneno ni joma tindo nigi duol, ok gin joma inyalo ignore in the political space masani. To kendo election mabiro 2027 kata nikech sani wang'e ni 80% of wajumbe mar ka, almost 90% actually, dhi dala. Jomidhi yier kaka wajumbe dhi bedo joma tindo, nikech mano e kuma Kenya koro chomo. Nikech joma tindo neno ni mage joma nyalo address issues ma affect joma tindo ma e Kenya ka. To joma tindo gi wanyalo wacho ni sani koro